Otimo ni maajabu. Wewe ni maajabu, initere mabore Kiswahili. Internet. Mbona sero mite internet mera joma nige sana joma nigi mon. Ken gidako. Sero mite internet mara to mana ka chiwi pod kia omera. We onge. Hey. Oyoki. Akoni no dhi chwadu winga ne gigine. Gigire marumbe chapa. Awi ka chigo dugu mager mo chungu budho no. To kini hapa. Ya buyi mjango bwana joma dhi jimo mera. Dongani ng'eya maber. Ang'e. Mama chano Chon ok sani, yani gino notimore chon. Ndalo mane koro nane gym koro manuta ne. Omero duko dhano mochalo mana nyithindo mena joma chuo tema ka koro keso yudo mena jibano ne mana ka nyithindo mathin. Ber, kaki dwa defend wadu bete. Gichodhi ne koro nyathine. Mena nyathine machugo, ineno gi joma chuo gimomiyo nyaka ibed mager e simbi. Wewe nyathi tiyo gi chugo gi simbi kama. Simbi oyuma. Chugo gi simbi oyuma. Kare da nyako moro be macha to koro dhako, dong dhako to koro ng'ani ema nigo. Koro nyako. Ng'ani musikendo en gi dhako. Koro nyako moro. Bwana nyako chodhi bene en video. Udhi oro video bwana yudo mana ka nyathi cha tugo temple rada bwana. To koro video. Hapa ni nesi bijatelo rach. Koro nok mak video maler. To nyathi cha nigi iPhone. Koro mako ne video moro maler. Tudhi oro bwana dhi yudo mana ka nyathi jatelo manigi simu mera. Nyathi be kako neno gicha. Mami wai mama gi mane ni machiegni. Uye mungu nani anaua dadi kore ngeni gicho chalo kagima gimakore amen kama. Omera neno awinjo to tanjo kanyo. Dako jakende modhi okawa kawa simu mondi modhi ogo gi gimoro mondo kungu theg joma time iye kata ka mondi. Ogo joge screen. Opongo bayo moto screen. Majok maneni aye kuchoko buok ni mana ngono. Omera chieng' moramo an chieng' moro napimo ni donge momiyo jaoda pok odwogo teno sani. Pichni moko no. Koro picha mor ni emokelo wach kae. Picha mor bwana, lakini bwana mon moko to nego wuogo bwana Maxi bwana to bwana nyiri moko no. Mon en ng'ami ngo. Kisene ka yawa kata kioro ne chuo dhako wadu pichni kata gi video or kata mawiye onge ya. Makana ka chiege orado go. To moko to maga cha bwana nyaka ng'ami ng'eyo. Mena picha to dugo or nyaka gi wich kanyo min ining'e nyaka wang'. To ene pi. Umeyo na aje dadi ingeni penji. Bana otherwise apenji niche nikaluongi chieng' jaredi malasa jaluongi. Bana nen Tuesday to Tuesday. Niche misiki no nade na adhi luongi baba adhi luongi. Be nitie ngano moro no nini gini adwa boko bando. Kaluongi. Ini my friend bwana dogi ni ngene wine mwago ko mpaka jare weri gi mage. Bwana ne mago si abiro luongi bwana. Ini podane tweyo moro ma. Chamu wiye mpaka mara mofu.